Jiadi mani ODM kaendi. Ingeni bunge kucho. Bunge kucho ane jatendu Abur. To Abur ni nyaka nyita yere higa mokalo cha. Poko wacho gimoro kata chiele bunge. Onge odiochieng' kata chiel mabuor osewache gimoro ya maana e bunge kucho. To ayo bukore ni en koro this state house no the manyo development. And let me say this in English. If for sure the likes of Abur are serious with their so-called pursuit of development, how comes just yesterday, the Kenya Rural Roads Authority published hundreds of roads that they have earmarked millions of taxpayers' money to repair and to maintain. And yet in that list, there is no single road in the entire Migori County. There is no single road in the entire Kisumu County. There is no single road in the entire Siaya County. And there is no single road in the entire Homa Bay County. So what is it that Wakinabuor are discussing with Ruto if they cannot influence him to bring us roads? Atieko, kama wachope ni koro, kila nyati nyaka tugi dhoode kamano. Either in ODM or in Oko. You are either in ODM or you are where? Nyasai madugwedo kamana. Ero kamano aluongo jakom mar party Mheshimiwa John Bade wachaki kachiel oduok ne gavana Gori luong jakom. Kora chunka kaka jakom ODM. Adwa wacho weche ariyo. Namba achiel, awinjo ka jok modhi kocha wacho ni joluo oningo go kura e basket achiel ni wawe keto tong' gweno e okapu achiel. Adwa penjogi kama. Kanyo wadhi e yiero ma higa 2022 manyogo kura nyoro ni jolang'o nyogo kura ne party adi. Dong nyogi keto tong' gwen gi okapu achiel. Jogi